Gor nyakoro mgajuang piny owacho mar kaunti ya Migori ka otenre kod riwruok ma ok mar piny owacho matao chenro mag tiego rawere ewi dago ngima makare sani koro medo chwalo kampein mageto thiro midhiero mag iye ma oiw landruok kute mag ayaki kod lwenje mago ma kit chwech e kind rawere. Jafwambo wa Migori Juma Miwaler. Mako iego ma oiw gamo kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech gin midhiero adek madongo ma juko rawere e piny Kenya. E kaunti ni ma Migori, kwan rawere mathoth bende kale midhiero gi kendo seweyo ka ngimagi okethore. Iyudo ka nyithindo ma vulnerable bedo pregnated gi ji ma moko gin jodot tiang', jomoko gin jobet tiang'. Koro pes ma giyudo matindo gikawo godo nyithindo from the ages of 10 to 19 years. Magi population ma is very critical for the development of this county. Wadwani mondo wati machiegni kabisa gi community, gi jonyuol, gi school community. Report mawuok e migano mar thieth county ni ma Migori yango ni kwan rawere magamo iye tuochego mag ayaki kaachiel kod kaloe e lwenjego mag kit chwech pod nitie malo kata be ni osebedo ka odok piny mos ka ochakore higa mar 2018. Teenage pregnancy so far has been on a downward trend from 37% in 2016 to currently we are at 20%. Koro nyaka wachaki mwaduok namba wa piny mwa compete gi counties matimo maber. Migori is the first county to have launched a plan. Ma plan osetero nyaka state house, osetero everywhere. When same idwaro joma train counties moko tiduongwa jo Migori. Koro kwanyala afford namba wani malo to wani mwa train jomoko. The sexual gender-based violence, about of the cases that we get, still about 40% are between the age of 9 to 17, which also carries still almost the highest, almost half of the cases. The new HIV infections, about 28% of the new infections are still among this young group. Kaka yo mar kedo kod midhiero gi, migawo mar thieth ka otenre rogo mamoko ma oting'o mago mok mag piny owacho kaka mano ma Adolescent Health Impact Initiative osebiro kod okenge mopogore opogore mar jiwo kedo kod midhiero gi. But policies are informed at the community level and by the adolescents themselves. Ma adolescents gi ema nyiso wani to gidwaro ni mondo wakony gi nang'o, tang'o gini ma gidwaro ni mondo watim. Migawo mar health wan gi youth friendly services. Nitiere joma ok dwani odhi hospital ni giluoro ni weche gi biro wuok youths. Wan gi jo health workers mwatiego e yo maler mar deal gi youths mwa offer youth friendly services. Keto jonyuol kaachiel kod rawere e opara manyime e wuoth mar kedo kod midhiero gi gin moko kuom okenge ma oseketi e kedo kod midhiero gi. Machalo kaka kelo jogo nyithindo ma jowuoyi bende on board kendo gi joma chuo bende kelo gi on board mondo sama wawacho weche mwanyalo konyo godo nyithindwa gindi to wan gi participation mag joma chuo bende. Chan bende koro oseyangi kaka achiel kuom gigo eko ma bende koro mathoth rawere yudore e midhiero adek gi. They relate the issue of poverty in terms of them even affording the sanitary towels, things like the underwears. And there are those girls and boys that may, at all costs, may not go back to school. Kata bin rawere mathoth koro pod kale midhiero adek gi ma oting'o mano malwenje mag kit chwech, gamo kutego mag ayaki kaachiel kod mako imo oyo. Migawono mar thieth kaunti ma Migori ka yoro mamoko wach ni gintie opara mambele mar kedo kod midhiero gi ka gin kod geno ni kinde machiegni gidhi rumo. Juma, Ramogi TV, Migori.